Erokamano kuom keto Ramogi Tv ka endi Nyasaye oyieno machopo wang' saa 3 kama okelo ne chenro mar Oimore weche manyien biro sani. Waduogo kendo gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala mane jaloko marwa. Bang'e to wabiro go mbaka gi Profesa Kech Migae. Profesa Kech Migae en jalony e weche mag chike. Gimomiyo wadhi go kode mbaka en wach mar sirikal. Giterowa maber koso giterowa maber. Sirikal tayowa makare koso ok ni makare. Waseneno ka gin gi serruok moro mag ng'ama notimo kama, Uhuru notimo kama, to sani koro wach mar El Nino bende owuok. Obiro penjo ni ka en telo makare, tang'o monego bed ni timo. Rimbe dwaro winjo pachi ni kabe sirikal tayowa yo makare koso oyo. Mano inyalo yudo wa 2, 3, 6 nono. Anto nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Magi weche manyien mawango. Therefore, a little bit shocked when we see governors complaining that they are here to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. Omenda mag El Nino ni kanye. Governors kod jalup jatend piny Kenya ogwenyore wichwalo omenda mag El Nino. Josephat Mwangangi Mati, mtoto wao aliangukiwa na ukuta wa nyumba. Nyathi ma jahigni 12 owito ngimane tok ot luar kuome kaluwore kod koth mapek machwe gwenge ma Mwingi. Wadhi nyuol Yesu, owenwa mondo wanyuol Yesu gi kwe, koth bende chwe. Wadhi kanye koro? Jodak Manjiru kod Choka oyudo fuong'ruok tok doho golo ng'eto machungo darogi nyaka tarik 20 oyudo fuong'ruok tok doho golo ng'eto machungo darogi nyaka tarik 29 dwe mokwongo manyien. Erokamano kuom keto Ramogi Tv ka ni piny owacho mamalo weyo sirikal mag counties kendgi ewi kedo gi midhiero mag kodho oula mar El Nino. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni onge pesa ma piny owacho dhi miyo sirikal mag counties mar konyo jopiny ma oula kelo negi midhiero. Ma endi en ataro kod weche mane Gachagua nogono nowacho odiochieng' manyoro ni piny owacho osechwalo bilion 10 ne counties mar kedo gi midhiero mar El Nino. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, bagni makamano koro keto ngima jopiny kama ng'ao ka gikia ni koro gichom kanye. E bwo seche 24 kende, leo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogolo weche 2 mopogore ewi omenda mag kedo gi midhiero mag kodh El Nino kendo keto ngima jopiny makalo e midhiero makamago kama ng'ao ka gikia ni resruok mar dhi wuok kanye. E romo mar jochiw kony mawuok e pinje maoko kod piny owacho e kada ma jalup jatend piny ma Karen, Gachagua oweyo jopiny ka guonyo wiyegi bang' thieno ni onge pesa ma piny owacho dhi miyo sirikal mag counties e kedo gi midhiero mag El Nino. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are here to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial profession and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. Giwang' teko, Gachagua ojwang'o sirikal mag counties ka onyiso gin gi ting' msalaba margi kuom manyo yore machielo mag choko omenda mag konyo jopiny ma pi oula nego e gwengegi ka rito kony mag sirikal ka achiel kod goyo koko. We did not agree anywhere that we'll give money to the counties for El Nino. So we want to make a clarification that whatever money the national government will apply will come from our end, from our part of the share of revenue, and we expect the county governments also to look for resources within their allocation from the share of revenue and from their own source revenue, so that we understand each other. Maena taro kod weche manyocha owacho chieng' tich 2 e boma ma Mombasa, kama nyocha owacho odiochieng' alanga ni piny owacho osemiyo sirikal mag counties bilion 10 mar kedo gi midhiero mag El Nino. Governor wa Mombasa, governor wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa, wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana, zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Wache makamano ne okwed motegno kod gavana Masia James Orengo kod nyawadgi ma Mombasa Abdul Swamad Sharif, chung' mane osir lwedo kod riwruok mar Governors COG mane oseyo Gachagua
kuom rwako siasa e midhiero madhi nyime kod daro jopiny, ketho mwandugi kaachiel gi lal kod ngimagi. Date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. Bang' COG kuodo wiye, Gachagua olokore kasa kendo wacho ni omenda ma piny owacho ne osingo mar miyo sirikal mag counties ne en omenda mawuok e agulu mar chwalo dongruok e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties mag ok pes El Nino. Gachagua bende olokore kendo dino dhoge ewi bilion 10 mane owacho ni piny owacho osemiyo counties, ka olero ni sirikal osemana golo bilion 2.4 e juma mokalo mar kedo gi midhiero mag El Nino. As a national government last week, we released 2.4 billion Kenya shillings as an initial injection into the effort, and will continue to inject more as we proceed on. Makelo penjo ni en pesa marom nadi ma sirikal osegolo e kedo gi midhiero mag El Nino e kind bilion 10 manyoro kod bilion 2.4 ma Gachagua owacho odiochieng' ma kawuono. E twak margi, COG wacho ni piny owacho mamalo pok ochwalo negi omenda maromo bilion 62.5 mag dongruok, omenda ma Gachagua dwaro ni mondo counties otigo e konyo jopiny makalo e midhiero mag El Nino. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share that is yet to be disbursed as follows. Makelo penjo ni sirikal mag counties dhi golo omenda makamago kanye ka piny owacho pod omoko e omenda maromo bilion 62.5. Un to 111. Mane ute majalup jatend piny Rigathi Gachagua omiyo sirikal mag counties e wi kedo gi midhiero mar El Nino. Gachagua wacho motegno ni onge pesa ma piny owacho biro miyo sirikal mag counties e kedo gi midhiero ma okel kod koth mar El Nino, kendo kwayo counties mondo many pesa margi giwegi mar kedo gi midhiero ma kamago. Makelo penjo ni to ang'o momiyo Gachagua odiochieng' manyoro ne owacho ni sirikal osemiyo counties omenda maromo bilion 10 mar kedo gi midhiero mar El Nino. En ng'ano ma wacho adiera, to bende sirikal mag counties nigi nyalo mar choko omenda madwarore e kedo kod midhiero mar El Nino. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ji adek moko owito ngimagi e kaunti ma Kilifi kaluwore gi koth mapek mamedo chue pacho kaendi. Kama endi koro chopo kwan mar jogo mosewito ngimagi nyaka 9 e kaunti no endo. Maendi timore kinde mar rawera moro ma jahigni 12 manotimo penj mar grade 6 mar KPSEA nowito ngimane bang' ot ruombore kuome saa 7 mar otieno. Kako machielo chenro mar manyo ringre ji 2 mane oulo ywero dhi mbele kaunti ma Kericho. Lidio Keyo nigi ler mar wachno. Kwan jogo mawito ngimagi kaluwore gi koth mapek mamedo chue pacho ka koro medore. Kae kaunti ma Kilifi, ji 9 osewito ngimagi. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro koro kwa oganda ma Kilifi mamiechgi nie Gengauri mondo mi odar piyo kaka nyalore. Nasikia matatizo hapo ni kwamba kuna mahali kulijengwa ile chemba ya kupeleka maji. Kwa hivyo nimeagiza maofisa wa Malindi Manispaa wavunje hiyo chemba ndio maji yaweze kwenda. Matimore kinde ma podi manyo ringre jomoko 2 manoulo ywere kaunti ma Kericho. Kae kaunti ma Kitui e gweng' ma Muswani e ward ma Kiomethana, rawera moro ma jahigni 12 nowito ngimane bang' od giruombore piny kane ginie iye saa 7 mar otieno e kinde ma koth mapek ne chue gwengego. And now it is becoming a reality that we need a foot bridge connecting Sigowet and Bureti. Hilo nyumba ilikuwa imelala watoto 4 na kati ya wale 4 mmoja akaangukiwa na ukuta ulioanguka ndani ya nyumba na wale wengine 3 walikuwa wamelala saidi ile ukuta ulianguka upande wa nje na kwa hivyo hawakuweza kuadhirika. Na wakati nilisikia nyumba yangu imeanguka, mtoto mmoja akaniita, "Tata, nyumba imeanguka." Hebu kuja ona, nikakuja kuangalia hivi nikakuta yenyewe kwa kweli nyumba imeanguka. Hao watoto 3 nikatoa, lakini 4 akakosekana. Nikamkuta yeye ukuta hii ilibomoka, ilimwangukia na uko ako chini ya hiyo matubali ilimkonga.
Na naomba kwa serikali watusaidie juu hata hatuna mahali pa kulala. E kaunti ma Wajir, Governor ma kaunti no Ahmed Abdullahi oyago midhiero manie gwengego nikech kethruok mar yore makoro mono gichwalo konye gwengego ma midhiero kwako ka kambi ma keyo teko stima bade ma Wajir ogolo milome ne gidhi chako chiwo ne teko stima mana matin kaluwore gi onge mar mauta e gwengego bang' koth mapek weya paya ma gwengego ka koro okadre. Barabara kuu yenye inatulinganisha na Garissa na Isiolo ambayo inatuletea chakula na mafuta na madawa imekatika. Barabara kuu nyingine ya kwenda upande ya Moyale pia imekatika. Barabara ya kwenda upande Mandera imekatika. Na leo sasa naambiwa hata barabara katikati ya Garissa na Mwingi pia imekatika. E kar chung'od bura mafika e kaunti ma Kiambu, oganda osechako dar kawuok e miechgi kalore koth mapek masani chwe. Kaloro nitie ni tuoche mikelo gi pi mochido kidek muoch e kinde ma koth mapek no kikore gi minyaga bang' odundo barore kalore gi oula makamano. Inauliza tu council ambaye ama wa councilor akuja angalie aone ni vipi anaweza kusaidia, sababu shida iko kila pahali. Kila huko uwezi tembea bila ngamfuti. Sasa tunaomba wale MCA tulichagua wa Kamen Ward na governor na MP mkuje mtembee muone Kamen Ward vile iko. E kinde ma jokor chal kor lwasi wacho ni koth mapek ne pod biro medo chwe pacho ka oganda kori dwaro mondo bed motang' kendo gibed gi ritruok makare e kinde ma piny owacho medo temo chwalo konye gwenge ma midhiero no kwako. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok makedo ni ratich oganda KNCHR ywak ni piny owacho ma pacho ka ok oseketo maino e rito ratich oganda nikech thoth chenro maggi hinyo ngima oganda. Kotelnegi kod jakom margi Roslyn Odede, riwruogno wacho ni pek mar ngima, dar oganda e yor achune, nek kod lal gi oganda e lwet apisas mag piny owacho gin moko kuom gigo ma piny owacho masani timo mathiro ratich oganda. Higachiel nyaka na sirikal mar Kenya Kwanza kautelo nengo mauto osebedo ka medre kinde ka kinde. Nitiere joma osewito ngimagi e yore magalagala, ji oselal e yo ma ok ler. Gigi duto kod mamoko riwruok mar KNCHR wacho ni tuono oganda ratichgi. Riwruogno makedo ni ratich oganda ywak ni piny owacho osejwang'o tije mar rito ratiro mag oganda e okenge mopogore opogore. Kane giloso gi jofwambo, KNCHR wacho ni nego mauta ma medre piny marue pacho ka sani koro tuono thoth oganda ratiro mar dago ngima makare ka thoth ji sani koro gwonyore mana gi pado. The Commission calls on the Ministry of Energy and Petroleum to foster transparency and accountability in the oil sector to cushion Kenyans from unilateral decision from unscrupulous marketers to dictate and high fuel prices. Ikindwe mokwongo nyaka dwe mar auchiel higani, ji 22 osewito ngimagi ka jomoko 9 oselal lwedo simu ira sas mag piny owacho. 2 Indian nationals are said to have come to the country during election campaigns as ICT experts. Mohammed Zaid Sami Kidwai and Zulfika Ahmed Khan and their driver Nicodemus Mwania were reportedly abducted on Mombasa Road. In February of this year, a South Sudanese refugee residing in Kenya, Maurice Mabior, a week back, was also reported missing after being allegedly abducted by armed men wearing police uniform. In another separate incident, Osman Halif, an aide of the Nairobi County Governor, is alleged to have been abducted on 10th of November 2023. Kautele kod jakom margi Roslyn Odede, KNCHR dwaro mondo sirikal ochung' mapiyo piyo wach mar daro ji gi thuon kod muko ute ji gino masani osedra e pacho ka. Sadly, the wanton forced evictions of the forest-dwelling communities in Sasimwani and Kareta areas of Narok County without due process. We note and welcome the conservatory orders against the evictions in the ongoing court matter. Ask that a more inclusive dialogue and sustainable solutions be found once and for all to bring an end to the perennial indiscriminate evictions. Riwruok mar Kenya National Commission on Human Rights kata kamano pako piny owacho kuom okenge moseketo e rito ratich oganda kaka rito joma hikgi oniang', weche mag duoko chien dhungruok mar mabus e kind mamoko, kata obedo ni piny owacho kore jiwo mondo tim mathoth e neno ni thoth oganda odago ngima makare. Sifros Okinda, Ramogi TV. Komiti mar twak ma otisi kaka NADCO kod isugeno margi biro chwalo keso biro bedo kod
mar ariyo ne obedo kod romo gi jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u mar puodo wach kaka nengo ngima inyalo duok piny thur kaendi. Komitino madhi nyime kod tije nyaka tich abich onego tiek wach mar twak no chutho Jumapil, kendo ripodno ibiro pedhne jatend Azimio la Umoja mano Raila Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto mondo puodhi kapok ochwale od bura mondo twagie. Of course, we are concerned. The issues are heavy. And because they're heavy, they may look a little heavy on our faces. But we are doing everything we can. And that's why we sought to have a closed-door meeting with him, because we wanted a very candid engagement of a situational analysis of the state of the economy and what is plausible now in the medium term and in the long term. We will have an output by Saturday that will be good for the country. As His Excellency has pointed out, we are doing this in the best interest of the people of Kenya. Chik manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Insurance Act ogo chapa e oboke mar piny owacho kendo koro chako tiyo ayanga. Maendi timore sama twak e wi pend chik siro chike manyien manyicho kadhi mar okumba mar thieth e pacho ka chakore ayanga juma manyien ka ndiko ji duto e okumbano to chakore chak higa manyien. Maendi noyang kod jatend piny Kenya mane twak e boma ma Nairobi bang' yawo ayanga kar pimo yedhe mitiyo godo e pacho kae. Judith Omondi miyo ler. Gikone to chal ka gima pend chike mabiro tayo kaka chike mag thieth manyicha opuodhi otieki kendo jopiny chako golo paro maggi ka otenore gi pend chike go juma manyien. Mane oyang kod jatend piny Kenya William Ruto ma okoni jopiny kod riwruoge ma opogore koro biro bedo thuolo mar golo pachgi ka otenore kod paro mathoth kama oriwo chudo ma owinjo chiw ahinya to gi ji ma okondiki. Beginning this week, we will actually be having a conversation on regulations that are going to inform what kind of charges people pay on health insurance. We want a robust conversation. The religious leaders who met me earlier said they want to be part of that conversation, and I want to tell you, you're welcome to be part of that conversation. Ruto kata kamano koni en owuon oparo ni ji owinjo chudi kaluwore gi nyalo maggi makmana ni paro mogik ma ibiro tigo to biro bedo mar jopiny. My suggestion is that payment of health insurance should be commensurate to people's income, so that those who cannot afford pay less, and those who cannot afford, we can then finance them as government. But that is not a conversation for me to decide. That is a conversation for Kenyans to decide. E chike ang'wen mane okadhi, ma oyar malach mamulo jopiny e okenge mathoth en Social Health Insurance Act. Chikni biro kawo malach migepe moko ma NHIF osebedo katimo. Kaluwore gi chikni, jo Kenya duto biro ndikore kaka jokanyo mag SHIF, ka jopinje maoko mabiro bedie pacho kae komohewo dweche 12 bende nyaka ndikre. Kuom mae, jotije ma ondiki biro ng'ad dwe ka dwe, ji ma ok ondiki biro chudo higa ka higa kaluwore gi nyalo maggi, ma ibiro non kokalo kuom nyasani mar piny owacho, ji biro kwan kaka maonge nyalo wacho biro chudo negi kaachiel gi ji ma biro bedo e od twech. Poni ok ichudo kaka dwarore, fwai ibiro goyi. Kata kamano, kaka ibiro goyi fwai e paro ma ibiro chiw bende pend chike matwak gi chakore juma manyien. Ruto ne loso e kinde yawo kar pimo yedhe manyien e pacho kae microbiology lab. I am glad to note that meds sources over 81% of their supplies locally. And I want to congratulate meds, because I have given the same instructions to KEMSA that going forward, local manufacturers take precedence over imports. Banka do pend chikego, maigino ni biro rumo kapok higa orumo, Kenya biro chako wuoth manyien dwe mar achiel higa manyien, kama jo Kenya duto ichano ni biro ndikore mar chopo ler chiwo thieth makare health coverage. Judith Omondi, Ramogi TV.
Wadhi yu moro machuoko dugo to chako buch jo piny taneno kuseoro pachu ka endi aria deka uchiel nono nane kindiko ni Unfaith from Kabuoch Malele. Jok moko donje telo maonge rieko awuoro dhano. Omondi wuod game Ramula Trevor Gachagua ni bengima dier awuoro sirikand Ruto. Kenya rieyo bungu driver gi conductor Omer. Trevor ma ndio wino kamino molo mar ngodhe jotendwa wuog oko mondo gibiye gwenge mondo gine kaka ula chandowa. Sani gibedo Nairobi nyaka MCAs mane wayiero te. Ramogi TV anawuoro sirikal maonge network. DP Gachagua wacho ni governors ojipanga. Wiye wil ni governors go to daka chana. Jopinye mainyore. Mafredo Suru koa Dandora. Makamu baneno koa wacho ni sirikal national government no se chamo pese lino chon. Giwe confuse Kenyans. Mae mbaka mwago gi jaduong' Professor Kech Migai jalonye weche mag chike bang' daka matin. Tito be sirikal tayo ayo makare kusoyo kikidhi mabor ahinya. Wekelea na shabiki kaende. Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya. Jina ni Aaron Mongai Modhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu shabiki? TV. Ulicheki kwa mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kule watu wanakula. Mbona mimi sisikule? Ulipigiwa simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Niko nimebambika mbaya, nilishini niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja ikaingiana. Nilicheza na Autopic. Niliekelea KJP kwa 29063. Okay. Wekelea na 50 bob pekee for a chance kwa moka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kete manaka Ochomo samakoro Ramogi TV yango hike marario yamo Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa Taka chielbe mara pargario Kuro wachwake tomana mabercho The Garden Bondo John Junior Ma John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mara tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday Kete Manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che Toledo magi Ramogi TV mawero bende biro betie Mae Kikbai The Garden Bondo Kapio Junction Samachon Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Wachaka ni buch jo piny ka mwapenjo penjo achiel be sirikal tayo piny e yo makare kusuyo jatelo Professor Kech Migai ni kodwa kae jalonye weche mag chike kata full professor of law
Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano Trevor. To king'iyo sirikal makoro watiyo sani ni osebet ka higa achiel gi wiye matin. Botayo piny e yo makare koso oyo, in ka koro ipime. Jogi an kaka aneno ka telo tamogi. Gina joma babni sirikal mokalo mar Uhuru ma gidhaogo. To sani gine ma gine kom. Gine ka ng'ato osemi kom ok ibi wacho ni okia ni kom ni kia otimore nade okilok kom ga kom mibete rach. Ok idhi kawo moro ibede maber. Aneno ka ok gidhi maber. To koro mane gima giwacho ni gowi mancha okawo gi sirikal mokalo cha. Ema hinyo gi nyaka sani. Be nitiere adieri e wachni kata mana dwe ma koro wabiro dwe mokwongo kata dwe mar 12 ka onego bed ni gichulo Eurobond ma bilion 300. Dong gin gi adieri moro ka giwacho ni gowi manokawo cha ema tamo watiyo sani. Ing'eni ka ng'ato komi nitie gimoro ma luongo gi sungo ni transparency. Gimoro nyaka ukete ler. To aneno ga gino tamogi. Nikech ka dibed ni adier ni wan gi gope mang'eny. Ang'o ma nosetamogi mondo ji osepenjo mang'eny. Awinjo pile okia mtata gini penjo gini to bwana. Gowi mwacho ni un go ni. Nyiswa uro. Miwa lerne. Ere gowi no nokawe karang'o. Pesa no notiyo nade, nodhi e tije sirkal, koso nodhi e mfuko ng'ato. To kaka koro gitamore nyiso kuma pesa go nodhi, nyaka be ni pesa go to nodhi e mfuko ng'ato. To koro ok inyal wacho ni wan gi gowi, to ok inyal nyiso ni gowi no oromo nade, to kalatese manyalo nyisi ni gowi no nokawe adier, en ero amiyi, so amimbe koro wabed ni wan gadier. To koro sani kaka wach mar gowi no sani nitiere weche ma iliekore mokwongo jalup jatend piny Kenya nowacho ni wan gi gowi mar trilion 9.6. Adieri to en ni en trilion 10.7. Gimomiyo mano en nikech wach mar dola masik lokore ni. Samoro amora molokore to ata malo mani malo be chak biro. To ka ber ang'ono mane ng'ato kaka jatelo piny machon mosenindo Kibaki notimo mopogore gi jo ma koro nie kom sani. Gima neno ka Kibaki notimo maber. Of course Kibaki bende nigi tabu. Tayo piny e yo siasa naneno katek. To tayo piny e yo mar uchumi to naneno ka notimo maber kabisa. To gimomiyo notimo maber en nitiere Kenya waka tabu achiel ni ok wami joma nigi lony ok wami tich. King'iyo sirkal duto ni joma nigi lony tin, joma mi tich, aneno ka joma mi tich gina jok moko minyalo wacho ng'ani to nodhi skul ka. Ang'o osesomo monyalo wacho ni ginie onyalo tayo gimomiye nie onyalo taye maber. Koro kanyo kineno kaka cabinet mane Kibaki noketo ji manong'eyo gima timo. Ting'eni ng'at ma ong'e gima timo kimiyo tich ok en ng'ama iboluwo sate. Kiketo ng'ato e tich to iluwo sate mano koro ing'eni timo tije. To kibibedo sirkal in ng'at achiel kata ine ng'at man gi teko maromo nade ni bo timo tije ji 100 ok timre, ok nyal timore. To wach mar lony ma sani koro iwuoye no endo jomoko wacho ni lony to ni mana tie mibadhi mang'eny e. Nikech joneno kata ka Auditor General wuon wacho ni anto jokama kang'iyo budget taneno kondik na musara nyadidek mimiya sani. Mano dong mibadhi mana malo. Mibadhi to be ng'eny. Ting'eni kama lony tine be mibadhi bede mayot. To skul konyo ga ji gi gimoro achiel. Skul en miyo ga ji gimoro miluongo ni ethics. Akia ni ethics iluongo nang'o ratiro. Nikech king'ama osedhi skul nitiere gik moko ma nopuonji minyalo wacho ni an gima kama korach to kanyal timo. In ng'ama nigi bounds, in ng'ama nigi gik monyalo wacho ni an gidie ok anyal timo. Koluwore ga gik manasomo ok ber katimo. Ng'ama odhi skul en ng'ama self regulated. Ok ng'ato nyaka bi nyisi ni bana itimo marach. In ng'ama iboneno ni ginie gima timo ni to rach. Koro mano kanyo be nitiere tabu. Mibadhi to ng'eny to be jok manie telo ok gin jok maratiro. To koro un kaka jomosesomo sani koro wasechopo ka weche koro tek
jopiny bende hinyore. Ang'o ma sirikal koro nyaka tim sani mondo mi okony jopiny? Ka ging'eyo maber ni gowi ma giywago no pod nyaka gichula chula. Kod gowi no nodhi mfuko ng'ato koda ne gitiyo godo. Mano to kobadho joma nomiyi gowi to nyaka chul. Tang'o ma koro nyaka gitim sani mondo mi nengo mar ngima obede mayot ne jopiny. Ing'eni king'iyo budget mar sirikal, wawach kaka kiketo budget mar od ng'ato, ndalo moko ibo bedo ni in gi pesa, ndalo moko ionge gi pesa. To ndalo mionge gi pesa ok inyal wacho ni an kora bo mana chamo ring'o pile pile kada gik mamili mile mambo chamo pile pile. Nyaka iwache ni koro ndalo ni piny tek, waduoke dwaro na chien. Ati gi pesa matin. To king'iyo sirkand ni jogi baya chalo ga joma ginene guok nonang'o tiendgi. Ok gibed piny. To pesa ma gitiyogo, ng'ato kowuok ka en gi ji adi ma giwuotho gago. Tang'o ma gikele. To kae to kuon ma gidhiego. Dong' waketo ni wan gi ambassador. Koro tij ambassador nang'o. Ok nyaka ing'i ni kamoro amora wang'i ni sirkand ni wanyalo duoko pesa chien nade. And then ing'eyo ginene telo dwaro ni mondo ibed gi jopiny kendo iwuoth kodgi. To wuotho kod ji dwaro ni ing'ama nyalo nyiso gi adier. Maonge gimipando negi. Eka ji nyalo neno ni to piny to tek, to wade mana nyuok, wasewinjo gima jogi wachona, joma owachonwa, en gima nitiere moko ma winjre. Samoro ni kaka mwawinjo sechegi, wach mar kia ni ng'ato nyicho miyo moro ni sirkal wacho ni moko ni wan gi tabu gi dola e yor mar oil ni, koro wacho ni wamanya neno kaka wanyalo dhi sirkal machielo cha mondo gi sirkal emolosi. To kidhi ng'iyo to ken sirkal gi sirkal, ibo yudo ni ng'at moro kae, jomoko kae ma iwuondowa to kare momi pesano. Ok nyisi nano gima okia ne wacho no. Nyisa ni pesa moro naneno kogol e ginene consolidated fund 17 billion. To oil ni be 17 billion. Dibe ni pesa ni kuma nodhiye. To kipenjo sirkal to adier to onge. Gikwedo wachno kabisa, giwacho ni ok en adier. To jomonego be ni wuon oil go to bisenyo ka giloso. O gilosi. Minister moro, cabinet secretary moro manyisi ni ma indi to mafuta mar jogie en company ni. Be winjore? Duoge mana wach mibadhi. To koro kisebedo kamano to koro jopiny ok biyie kodi. Ke jopiny bo neno ni piny to tek to jogi be wuondowa. Koro adieri ere ka. Ere kaka wanyalo sudo, ok wadwa sudo kodgi nikech ok ginyiswa adier. Kibiro nyiso ji adier, to ng'ato nyalo wacho ni piny to tek, wakonyre akonya gi sirkandwa ni wane mondo wayiere mondo wasud mbele. To seche gima wach mar tuo dhok ni nonego bed ni counties emane konye ji. To kata mana counties ogogo kwane ka gidhi maber ahinya. Kata mana sani jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyocha wacho ni osemigi bilion 10. Wuogi wacho ni ok omigi bilion 10. Ochako duogo wacho ni kare koro kwa miu pesa no. En wach mane mantiere diere ka momiyo gini ok ti maber. En ni jotend sirikal ma piny owacho modagi koso jo county gi bende ntiere kaka ndhogo jopiny. Iwacho wach mar pesa mimiyo jo county. Ing'eni onego wadchien wang'iane mon wachako devolution. Kinyalo paro wach mar devolution inochandowa kabisa. Ji nok dware. Kech ing'eni ka telo oket kamoro achiel, kaka okete sirkal mamalo no, medo power mar jatelo. To koro joma ni malo go ne ging'iyo ni maendi pesa wan waneno kaka watiyogo. Kendo wan mwanyiso joge ni pesa ni dhi ka, pesa ni dhi kama. Kikelo devolution, koro ing'eni ipoge. To ntiere kaka ing'eni habits ji ok lokre ga piyo. Koro ntiere resistance yana gi dholuo. Ginene pek kabisa. Chiwo pesa ne county ginene pek kabisa. Koro ma jogo bo wacho ni pesa ni wami joge. Emomiyo ne wacho ni wabedie gimoro ni pesa ma malo to dhi piny ni
okete en okang' mane wang'e ni en okang' mane maka waketo budget wang'e ni pesa ni kochopo tarik makama to nyako dhi maonge mibadhi kata onge gimoro ni joma ni malo go nene pek en pesa manyaka dhi eka wabo konyore gi piny koro pek ma nitiere malo no en gima nyaka wach wa kaka jo Kenya nango en wach mibadhi ni kose nango nikech moyo penjo no ka bed ni counties choko usuru kata choko pesa kata omenda yo monego bed ni gichoko ng'eny counties gi goro ni tend piny owacho mamalo ni mamondor ne gi pesa to kata kamano yudo ni choko mar pesa no ok chopi kama onego bed no chopi en wach mane marach ka mibadhi mang'eny koso jopiny ma yiero joma ok riek koso jopiny ma yiero joma mibadhi ng'eny kuomgi koro iwacho ni isegweno to isegwang' mibadhi mang'eny Kenya wani konyo ji tek konyo watek kabisa mibadhi nitiere wawacho gi kisungu ni we devolved corruption kuo mane nitiere maloni nwatere atera piny te kaito ing'e ni piny gima notimore e sirkal matindo goiko gima notindore ni nokwaketo rangach manyalo geng'o kuo okenge mageng'o kuo onge mane tabu koro kuo nodhi omedore piny kuo ma ng'eny kabisa mane tabu manitiere e piny kanyo dire pala masogo mawacho ni ombija piny Kenya ni ochomo kure nikech weche Ruto ok chop kare ne osingo ne ji bottom up koro sani en up bottom nowacho ni El Nino onge sani koro El Nino nitiere kendo onge kony ma gichiwo ne joma pi ywero ma en Nyambok Kenneth mar pala masogo to koro wach mar mbaka ma sirikal goyo mopogore gi gima timore pinyni mane en atelo marach kose en temo wuondo jopiny ing'eyo campaigning yot malich but kiketo ni koro omiyi ni nyaki itel inema koro itayo sirkal en tich matek kabisa aparo ni koro waseneno to campaigning be yot mana nikech iwuondo jopiny to iwuondo mana ng'ama oyie ni mondo wuonde ka ng'ato mowuondi ji mano nyisi maber ni jogi to wach ma giwacho ni ok nyal timore to koro oyienegi no ka ng'ato biro nyisi gimoro manono omiyi pesa moro matin idhi chamo bang'e no imiye telo to koro isandori koro pesa manomiyi matin konyi nade koro emomiyo nyaka wabed joma winjo especially ka jomoko biro ni joma ong'eyo experts moko ong'eyo nonyisowa ni wasesomo manifesto jogi kata wasesomo kaka jogi oseikore mar sirkal ok ane kaka ginyalo telonwa maber wayier jomoko ber nyaka wabed joma winjo wach ok ni ng'ato biro ni en gi pesa to kiwinje malong'o to gima nyalo konyigo in terms of kaka gibro telo onge mano bo bedo matek mano tabu ma wan go Kenya ka Trevor Gweno wuod ng'ao jakirindo awinjo kaka jama no wuoyo oyie yani pesa Uhuru ema noolo kaso Gachagua bo ae bagni mar wich owe chalo nyathi mo nang'o sukari to dagi to sukari to nene dhoge mae ndi waduoge wach mano wawacho mokwongo cha ni Uhuru to ema nokawo gowi Uhuru nokawo gowi to apenje piny ka nitiere ng'ama okawo gowi kata e ot onge ng'ama nitiere ng'ama okawo gowi to koro ing'iyo kaka ichulo koro wawach ni baba unokawo to koro ine midong koro pile ibo wacho ni baba na ema nokawo gowi ok imany kaka iloso wachno kaeto in bende mibiro toke ni sirkal ma koro wan gi gimbe dong gisekawo gowi ne giwacho ni ok gibi kawo gowi to gowi to gisekawo to gima ok ginyiswa onego bed ni gileronwa ni gowi manwayudo en kama tich manotimo en kama paper karatas mwanyalo wacho ni mondo koro nyiswa dier eri usom kendu eregi koro ng'e adier tek
nikech koro en badhruok nikech joka manotimo marach wan joma beyo. Un joma beyo to margi nosekalo un ema un koro kasani ang'o mutime. Ok inyal bedo ni in instead of loso to pod iwacho ni Trevor manoketho gini koro Trevor du los gi Trevor ana kia wachno. Sirikal ok tawa maber nikech nengo ngima oridore ahinya. Roslyn ka wuok game Rawal wacho ni sirikal ok dhi kodwa maber kata matin. Koro nowacho mogik sani ndiko koro watiko wachni. Jatend piny Kenya ka ber to koro nego wuog ong'is ji ni gini dhi bedo matek nikech ne giwacho ni kata bech mauta nyalo chopo $300 ok to chopo. Ber kinyisa ji adieri koso gidhi adhiya mbele ka gidhini. Miriambo ni to kuma botero gi onge. Anano ka ber to gibiya ginyis jopiny ni piny tek. Kendo piny pod bedo matek higni moko 2 higni moko 3 giwacho awacha adier. Kaeto be ginyiswa ni gima wadwa timo en kama plan ma wan go mar loko gini en kama to kendo giwe miriambo ng'eny. And then ing'eni nitiere yo moro ma gik ma giwachonwa luwo korgi tek. Kawuono giwacho ma kiny en machielo koro ing'e mane. Same things. Kawuono iwinjo deputy president. Ok ochako ni ne gimiyo jogo pesa. Ochako loko ni pesa mimiyogi onge. Koro mane monego bed ni wayiego. Where is the truth? Koro giwacho adieri. Giwacho na jopiny. Jogi adier to tek negi. To ber ka giwacho adier. Erokamano Professor Kech. To but ok ni wa blame sirkal kende. Nyaka wa blame jopiny bende. Un ema nuyiero sirkal. Professor Kech Migae jalonyo weche mag chike. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Mane seche ka mwalore chenro moro mar buch jopiny waduogo bang' dakika matin gi weche manyien. Erokamano. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Naambia watu wangu mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa malotu one after the other, sawa? Tunaacha tu amelia mayo. Basi
to bi kata ginege to ne wagimalu to mondo ne kaka wadaka nikech wadhi hinyore. Sisi tunabeba garbage area mzima. Najua wateja wetu wakitolewa huku sisi tutakula wapi? Sisi tutakosa kazi na tutakuwa waizi. Ikini mapode manyo dwoko makare manyalo dwoko chien ywaruok mar dar. Sirikal bende omedse kuom kawo chung' moreto kar kelo thek mosekelo wede e kind jodak. Public interest of those children, of those followers of the church, of those students, of those pregnant mothers, of those vulnerable group. Kikuchak wach negotiations ma jomoko wuok ringo dhi ninde dhod Kirima ni dwaro ni mondo chak chulo pesa. Pesa mibo nyisu kanyo wen pesa turi moko bo chulo. Not everybody will afford to purchase this land at the current rate. Oganda Jokritus nowacho ni ka weche tek to chongi gi lo. Oganda gi ni kak kendo chunygi go kibi. Paro man gintiere go ni to weche nyalo bedo negi matek koso nang'o. Moko penjore ndo koso gibiro mana chamo Christmas kende. Toke to biro muochnegi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom jodak e gwenge madongo Kundu Mombasa opako okang' mar jatend piny Kenya William Ruto mar chungo chenro mar chiwo omuom kod lowo ne jogo mikoni gedo mar kama gikoni gedo mar ohala mar dongo Kundu kale puothegi. Ma endi en bang' yangore ni oganda mathoth monego bed ni chulo ok gin jodak madongo Kundu kendo nyingegi ne ochwal e weche mag chudo e yor mibadhi. George Aoko gi ler mar wachni. En gweng' madongo Kundu e kaunti ma Mombasa. Kae, chenro mag gero apeini kod kuonde moyedhi mag ohala midendo ni Special Economic Zone dhi e nyime. Ng'ur kata kamano osebedo e kinde moko kuom jodak monego bed ni ichulo mondo mi odar e puothegi mar chiwo thuolo mar gedo ma kamano. Ma en bang' yangore ni moko kuom jogo ma nyingegi nitiere list mag jomo onego bed ni ichulo ok gin jodak madongo Kundu kendo nyingegi ne orwaki kanyo e yor mibadhi. Wafisadi waliingilia hapa ya kwamba wakaanza kuchukua ploti zetu. Ploti zetu zikawa zinaandikiwa watu wengine. Ploti zinaandikiwa watu wengine. Sisi tuangojea pesa. Pesa zinaandikiwa watu wengine. Watu ambao si wa hapa hawana ploti hapa lakini wanapata ploti hapa. Sisi tumenyanyaswa. Kama mimi ni muathiriwa, mwanangu pia ni muathiriwa. Lakini katika hili zoezi lililopita kuna vijana wetu walitolewa nje wakasemekaniwa wao hawawezi kupata hizi ardhi. Na kuuliza Bwana Rais, kama watoto wetu hawatapewa hizi ardhi, hawa watoto wetu tutawapeleka wapi? Tulikuja tukapewa kadi. Kushangaa tunakuja kuambiwa tuokote kura. Kumbe walikuwa wameingiza watu wengine ambao si wakaaji wa huku. Kwa hivyo Bwana Rais, tulikuwa tunaomba zile plot zipate kuturegelea na zile awadi ambao walikuwa wamepewa pesa nyingi, hizo pesa zipate kuregea kwetu. Tokato bedo negi kore mar dar kendo dhie kuonde ma ibiro siemnegi, ywakgi en ni kiwango mar lope ma ichan chiwnegi tindo mokalo kipimo kod lope ma gidakie sani ka kwan omuom manyocha olieknegi bende gikoni ni piny ahinya. Kama wana dongo Kundu, sisi hatukatai muradi tuliopokea kitambo na mikono yote miwili. Lakini haya mambo ya dhulumiaji ndogo ndio zinatuletea uchungu katika roho kama wazee. Kila mtu aweza kuwa alikuwa na ardhi kama eka 3 eka 4. Lakini tunaambiwa tutoke pale tupate 50 by 100. Ambao hiyo ni kitu kidogo sana, ni pale pa kujenga nyumba tu. Na sisi tunacheleweshwa mpaka nyumba zetu zinaanguka. Tunangojea mradi tu maana tuliambiwa tunalipwa ili tuondoke tuende sehemu nyingine. Kata kamano, gipako okang' mar jatend piny Kenya William Ruto kuom chungo wach chudo kaachiel kod chiwo lope ne jodakgo nyaka chieng' tim nonro matut mar yango jodak ma adieri bang' yangore ni jomibadhi moko ne oriore modonjo e kindgi. Kuna tume inaitwa ya National Lands Commission. Bwana Rais, hiyo tume kweli hapa ilitufanyia vitu ambavyo havieleweki. Unakuta mtu ako na shamba zaidi ya eka 5 lakini anapata ile 50 kwa 100 foot. Alafu ako na nyumba, ameshajenga nyumba, amekamilisha, anajua maisha yake ni sawa. Katika hivi vitu vyote anakuja kupatiwa award ya shilingi 300,000, 400,000. Ambapo katika maisha ya saa hii hiyo kwa wakifanya huu ufisadi, Rais awaangalie na kama ni kuwaondoa awaondoe, na wale watu ambao watawaleta sasa awapige msasa.
Chenro mar gedo mar kar ohala madongo kundu ikoni en achiel kuom okange ma piny owacho keto mar temo bero uchumi ma pacho ka e yor chiwo thuolo mag tije to kod kelo joket mwandu kowuok e pinje maoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny owacho ma kaunti ma Migori kotenore kod riwruok mar Food and Agriculture Organization miluongo ni FAO ochiwo ne jopur mawuok e grube 12 e kaunti ma Masinde kaunti no Masinde ma medo ndhadhu ma nengo gi romo siling milion 80. Maendi dhi konyo jopur e medo yuto margi. Jojuma nigi ler. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e pacho kae ma ong'ere kod wechego mag pur nikech lowo ma omiyo kaachiel kod koth moromo. Kaunti nitiere kod jopur malo 170 ma koro pidho kothe ma opogore opogore. Piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni chiemo mawuok e kaunti ni pod ni piny nikech oganda mathoth pok odonjo e pur, kamago bende koro osedonjo ok tim purno mar ohala. Agriculture and specifically food will always have market. Nearly 800 million people in the world are on the verge of starvation. Most of them are in the Horn of Africa. It means there is market. They are waiting for you who have rain, who have soil, and have the energy to supply that one. Moko kuom jopur e kaunti ma Migori wacho nego mamalo mar kothe, mbolea, kaachiel kod puro puothe koro osethiro wechego mag pur. Ahinya nyaka awards onego miwa tingni mondo miwa pur. Ng'eni dhok tinde onge. Koro kwa yudo tingni mang'eny to wabiro yudo chiemo bende mang'eny nikech pure ma ok yot ahinya. Gavana ma Migori Chile Yako Moriko ne wuoyo e kinde nyasi mar chiwo masinde ne jopur, masinde ma gidhi tiyo godo e medo ndhadhu ma onyiew kod piny owacho mar kaunti ma Migori ka otende kod riwruogno ma ong'ere kaka Food and Agriculture Organization ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori oseketo chenro makare mar siro jopur. Ukiuliza kijana mdogo anasema, ukimuuliza what are you doing? Ati mimi nateseka tu, nalima tu uko nyumbani. Na chanda puro dala kanyo. Si hivyo ndio tunasema? Kwa sababu wanadharau kilimo. So I want to assure you that your government in Migori County will do as best it can to avail resources to support agriculture. Soya tumeweza kuona bwana gavana ako nje, amepata soko ya soya, amepata soko ya sorghum kutoka nje upande wa kuuza. Mkulima sasa tumehakikishiwa saizi tuko full set kwa sababu tayari tukiona kama upande wa viazi soko lipo. Ochilo ni owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dicho ne jopur kothe, mbolea kod mamoko. And we will distribute seeds and fertilizer and other services by way of extension services to yourselves so that you can farm well. Jopur wuok e grube 12 e kaunti ma Migori mapuro soya kod njugu mayudo masindegi ne wane gintiere kod geno ni masindegi dhi medo nweng'o margi. Hizi mashini zinaweza fanya vitu nyingi sana kwa wakati mmoja na hiyo ndio faida ya mkulima. Unajua mkulima unapomletea mashini ni hizo vitu zimsaidie. William Amis matiyo kaka director e riwruogno mar Food and Agriculture Organization bende ochopo e nyasi mar chiwo masindegi ne jopur ne okono jopur e kaunti ma Migori mondo kodonji e pur mar ohala. The 900 million mouths that will be fed is an opportunity for us to go into agriculture as a business. Jopur bende ojiwo mondo ket okenge makare mar duoko piny lal magiyudo e kinde keyo, lal ma lipot yango ni pod ni malo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Talanta hela tielo mag finals mibago e alap ma sikul ma Moi Complex nobedo gi ng'ikruok kendo chungi bang' koth chwe mapek moketho lapno endo. Finals mag nyithindogo ma nyiri e kind tim mar Busia gi Homa Bay ne ochungi e dakika mar 50
bang' alabno pi pong'o maonge kaka adhula ne nyalo gore. E seche mane tugo no chungi, jotugo mane ne gini abodhi nono mar gol achiel kata godoko ni finals no chungi, dwaro mag jobag tukego nochopo e wang'e ka timbe 4 ni yiere kind timbe mag nyiri gi yawuoyigo. Ya Busia kwa kweli wameonyesha mchezo mzuri sana mwenzangu mna. Ng'weye cross country motisi ni Chepsaita cross country oyangi odiochieng' ma kawuono ka jochan tukego osingo ni ng'weyego biro bedo e rang'iny mamalo tarik 2 dwe mar 12 e gwenge ma Chepsaita mane kaunti ma Uasin Gishu. Ka nowuoyo e romo mar chako ng'weyego, patron mar Chepsaita cross country Faruk Kibet nolero ni ikruok osebedo makare kokwayo jotugo mondo chop kar rombgi e gwenge ma Chepsaita mayudore gode mag Uasin Gishu. Romo no bende noyuorie gi jatend migawo mar weche tuke Ababu Namwamba, gavana ma Uasin Gishu Jonathan B, kachiel gi jagoro mongirore Peter Tum. Ababu Namwamba nolero ni gibiro kedo gi lweny mar yedhe majingo del ma osekelo midhiero ne piny Kenya kuom ndalo kinde malach. Jaloch midila mar pinje duto Margaret Chelimo ne en achiel kuom jotugo ma oselero ni gibiro yuoro e ng'weyego eko. Good. Much round of applause for all of them as they are there. Okay. The team, all right? Coaches, tafadhali. All right. Ikifika Disemba watoto wengi wanahusika na mambo mengi sana. Wengine wanaenda kwa ulevi, wengine wanapotea. By January hatuko na watoto shuleni. Namba ya pili, tumeona talent za watoto kule. Ni kwamba tuko tayari, tumetumia resources za county kuhakikisha kwamba infrastructure ya barabara mahali watu watakimbia na trucks tumetengeneza vizuri. Tutakuwa na precursor events ya free medical camp. We will be present physically to cheer and to be part of this incredible race. I want to encourage other corporates. In the last few years, our sports lost a lot of corporate sponsorship. We are telling you this field is now better managed, it's now better run. Nicolas Tamendi noloyo ne tim mar Argentina kendo miyo gi loch mar gol 1-0 e kindgi gi tim mar Brazil e tugo mane obagi kod lweny e kind johera mag timbe ariyogo.